Dwa Nyamori. Wasebayo pinje madongo. All, nearly all developed nations. China kende ma pok anyono. Pinje madongo gi te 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 mogerore. Number one agenda magero piny en road infrastructure. Kane wang'iyo, I remember well, kane wan e KICC in the year 2007, ka Jakom ne launch presidential campaign mare. Nowacho ni my number one agenda, infrastructure. My number second agenda, infrastructure. My number three agenda, infrastructure. Raila, having been an engineer and having schooled in Europe, nong'eyo ni gima yawo piny maduong' economy mar piny en barabara. Barabara ma wan go sani madhi Western Kenya region en overdue. Dualling mare is overdue. Ma gima donego nosetim king'iyo barabara man Thika Super Highway. Ma ineno kobedo classified as A 08. A08. Ma barabara ma connect East and Central Africa. Ma e barabara madhi nyaka Congo, madhi nyaka Rwanda. Barabara ni dhi medo revenue collection mar Kenya. Nikech nitiere jomoko ma sani nitiere perishable goods ma e pinje, pinje machiek machalo kaka Uganda. Ma seche moko would want to export in bulk, ma ndege ok nyal ting'o, inyalo mana ting' gi meli. To perishable goods kada wuok Central Africa kod the other parts of East Africa mondo chop, because one privileged ni wan e East Africa ka wan gi the best entrepreneur. Wan gi port maduong' maloyo neighbors magwa. Mondo wa capitalize on revenue enhancement mar port marwa, nyaka wa tie our port to a proper road infrastructure ma connect wa gi our neighboring countries. Ma biro mana timore kotime extension mar SGR mawuog Nairobi machop e border marwa ma connect wa gi Uganda. Ma biro mana timore ka movement of people oketi by dualling barabara ma is long overdue mawuok Naivasha madhi nyaka Mau Summit. My prayer en ni barabara ni kama ochakore to chopnwa godo Malaba via Eldoret, chopnwa godo Busia via Kisumu. King'iyo developed nations, giluongo gi ni motorways. E Kenya ka, the first motorway nwachako ni Nairobi Expressway. The other one en Thika Super Highway. But Thika Super Highway was intended, king'iyo from the infrastructure design, it was intended mondo mi timne tax collection. But at some point, aparo ni nyalo bedo nikech favors of government of the day, that was not implemented. Nikech tax mar recovery mar pesa manogere godo was spread all over the country ne jomoko manok kata benefit e gini. Ruto miyo mana kaka Nyamori wakili owacho. Odwa miyo jo Kenya tich mayot. Nikech either way we must have the dualling mar this road. Sama osetim dualling ni, the major towns chakre Naivasha, chakre Naivasha, kibiro Gilgil, kibiro Nakuru, nyaka area mar Salga. Odhi open up a number of towns. Nikech onge dualling matimore, a motorway matimore maonge exits. It will come with exits and entrances. Odhi biro gi belt, ma jo Amerika wacho ni belt. Ma ok en roundabout to ochalo roundabout. Nitie kaka iidhe, Kalo malo. to kalo malo, to nitiere exits ma inyalo wuok godo kidhiye. Odhi ease, for example, ka an gi family mara jaoda nyalo bet ni jaoda kata dalawa en Nakuru, ang'iewo lo Nakuru. Kaka joluo aneno ohero nyiewo kuchegi. To no ng'ato ng'iewo lowo moolo. Iwinja, ogedo kuro. To otiyo Nairobi. There would be no point mar chulo rent Nairobi to idak e kendi to family mari gi nyithindi somo Nakuru, jaodi tiyo Nakuru. You would easily mondo i save pesa mar drive chula toll station on 8 shillings per kilometer. Idaringo kilo mano seche 4 pile ka pile kiduogo. Developed nations ji ringo up to 500 kilometers kadhi tich to duogo pile. Nikech ang'o? Gin gi efficiency. Efficiency and proper more arranged motorways. To Kenya koro wan developing. We are developing, but we have dreams. Dreams gi, they could be very unpopular. They could be very painful for now. But my brother, ka Nyasaye nyalo miyo William Ruto nafas ma o implement infrastructure gi mobed re-elected kaka waneno ni kochopo 2028 joma go koko gi kiyud ni nyalo go koko ma push Kenya nodhi e referendum ni William Ruto gini mit walok katiba imednwa kendo higni moko 5 i extend nwa term mari. Kia wakok ne ka jo Kenya mago koko gi owacho ni omera gini ni mit ahinya wa extend ni term limit walok katiba. Aya, paro maliw ahinya wacho ni gin paro mathoth ahinya mapod donjo kar ka. Yiena mondo mi akaw ote moko kagi madonjonwa e mbui magwa kaeto bang'e